Higani Jokristo kod jodin Islam oriwo kinde mag tweyo. Kawuono ne chakruok mar kinde gi Jokristo bende ochako gi odiechieng' mar Saburu. Jokristo ne ochokore kuonde lemo mopogore opogore e piny Kenya kod maoko mar yango chakruok mar ndalo tweyo mong'ere kaka Lent. Cleophas Oluoch ni kod lera. Saburu, chakruok mar ndalo 40 mar tweyo ne moko kuom Jokristo e piny mangima. Moko kuom Jokristo e piny Kenya ne ochokore kawuono e kuonde lamo mopogore opogore. Ma en kanisa mar Holy Family Minor Basilica, kama Apostolic Nuncio kata jawache lo Papa Leo mar 14 ne ogole ote mare owuon kaachiel kod kamano mar Papa Leo mar 14 e kinde mane tweyo chakore. We are many times very much focused on ourselves, not being open to the cry of the people and the needs of the people around us. And I think that attitude of listening to the other and reaching out to the other, which God does. I mean, that is, sometimes I even say that is the difference between Christianity and other religions. Ne en kinde makende ne moko kuom Jokristo mawuok mabor chopo e kanisa mar Holy Family Minor Basilica e tielo mokwongo. Mae chopo na mokwongo kaeni filana no gamana gini ige Holy Basilica gini TV to kawuono ka chopo ta okang'eni ni kanye en to bang'e to koro awinjo ko wachni mano Holy Basilica koro amor malich ni kawuono chopo Holy Basilica ma aneno gamana e radio kinde duto. Jokristo go ogolo duon gi gimomiyo ndalo mar tweyo onego miluor. Wadag jodwa maber, wakonyo ji, bed gi jowadu maber, oweteni, hino ji e mier mwadakie, tem mich momi mondo ikonygo ji mudako ka nyathi skul kamoro ma ng'ato ok nyal chulo konye. Kinde mag tweyo ni kwa chake to iketonwa buru, msalaba maburu manyiso nang'o ni iparonwa ni wan kaka dhano wabiro tho, to kwa tho to nitie kama dwani mondo wachope mwadhiye ma en jachwech marwa. Tweyo makawuono ni eni bano be nyisa ni kano wachi ni wan buru wabodok buru. Ei otegi, oganda Jokristo ne ojiw mondo mi obed jogo ma jochiwo ka gitweyo gigo ma gihero ahinya. Tweyo kata mana chiemo kende ni tweyo ring'o kata ni gima tero remo, but iluongo ka sani ni endi gik manya tweyo ng'eny. Chon ok en chiemo kende koro sani gima nya tweyo ng'eny kaka dhano. Nya tweyo tim marach mitimo kata ken kuotho inyalo tweye, kata ken miriambo inyalo tweye, kata ken social media wang'en samoro sama ng'eny mana anane simu wang'en mana TikTok ang'o to inyalo tweye mano mondo ibede gi sama tin paro go Nyasachi. Kama chielo ne ok en Jokristo kendgi mano chako tweyo kawuono. Jodin Islam ne ochako tweyo margi mar Ramadhan. Kinde ariyogi ok yot ga mondo riwre kaka kawuono, ni mar nonro yango ni mae timore mana tok igni 33 kaluwore gi kalenda mar Luna. E chakruok mar Ramadhan, e kaunti ma Mombasa, jodin Salam ne okwayo serikal mondo miyo nyakwe kudarita ikindegi. Ningependekeza pia katika serikali yetu pia ili iweze ituangalie swala la usalama, sababu pia kuna vijana, kunao wahalifu. Mtu akipata mili leo anaweza kaa siku 2 siku 3 ndio akapata mili. Sasa sisi kama waumini wa Kiislamu wakati kama huu wa kuwafunga tunatakikana tukae tukiwakumbuka wale watu ambao wako kwenye drought kule kama Tana River kama wapi. Opar ne oganda Jo-Catholic, oganda Jokristo mawuok e piny mangima ni kawuono ging'eni ne giwuok e buru, to buru bende ema gibiro doke. Ote maduong' ka kawuono ni oganda ochiw kaeto bang'e gikony jogo ma bende onge godo ka gilemo kendo ka gitweyo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Holy Family Minor Basilica, Nairobi.